En odhiambo no mabende oket gavana ma Kiambu County Kimani Wamatangi tago maliet ewi wechene ni jogo eko mabende owito ngimagi e county no ero mano kaluwore koda ng'anyo lakteche ok ng'eny kaka iwacho. Mendi ka koro KMPD iwacho ni kata ng'at achiel ka wito ngimane en gino ero ma ok ni kare. Sani koro gisundo jodak ma county no ero duto te mondo wuog oko juma manyien e ng'anyo maratipo mano kanyero mar ng'iyo ni chenro mag thieth odok kare. Kamano ero bende emenyo wach mar mibadhi e okumba no ero mar SHA. Kaweyo mano ero en ndikruok mano mar jolut ombulu mabende nyaka sani IBC yuago ni nyaka ne chake mana kwan matin kende mar ji ma bende osendikore. En ang'o matimre, ng'ikruok nitiere kanye? To kaweyo mago bang'e wadhi bedo koda twak marwa mano mar mine wacho kuma bende wang'iyo siro somo mamalo bobedo wendowa e studio kendie onyiso wa thuolo mabende nitiere kanyakla kod sir ma gichiwo. Watudre bang'e ne chenro go duto te to gi sani magi weche ma omiyo pek. Okwach kich oyango ni achije abich mitudo duol ma IBC medo jiwo ganda ondikre kaka jogombolo kaluwore koda kwan matin mar jomondikore e ndalo 4 mokalo. Onge kaka dang' wayie ni sukari muwuok e COMESA countries obiro donje pinywa ka en onge gi tax momiye to marwa miloso ka to nigi tax malo. Ere kaka okonyowa ka jokanye sekta ma sukari ywak ni chiro mar COMESA osekelo negi midhieche maloyo ber ka gidwaro lokruoge manyalo kelo resruok. Akwa ini mondi bed kodwa nyaka giko mara chendo ni luonga ni Jael Lieta. Jaloko marwa en Wilson Ochuka. Otemagi bene donje layo marwa mar ote machok ma en 23600. Sami Otieno kod Steven Okinyi Ojwang gin moko koma chije abich momake kitudo kod mibadhi mokwako sekta mar thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA. Matimore toka pisi mar jomin buche puodho mondo donjne chije moko chiko kod ute thieth 2 ewi mibadhi e sekta mar thieth. To kaka jafomo marwa Simfos Okinda lero, apedha pod dhi nyime mar mako achije mamoko mabende chind mibadhi ni luoro. Dwe achiel tok migawo mar thieth chwalo files 1188 mag ute thieth kod jogo ma ichich godo ni nyayo mibadhi e sekta mar thieth ne apisi mar Okwach Kich. Ji abich koro maki ka ute thieth 2 bende donjnegi kitudogi kod lal mar omenda matara ewi ute thieth manyawawa ka achije mamoko pod iluwo ndachgi. Moko machijego oting'o Sami Otieno ma en achiel kuom apisas matiyo kod duol mar okumba mar thieth SHA. Sami itudo kod ketho mar makore kod jomoko mar kwalo kod timo ketho manyalo miyo ng'ato yudo mar twech mochwere. Patrick Muyu Kanya kod Faith Chepkururi magin directors mar od thieth ma Jambo Jipya Medical Clinic manitiere county ma Kilifi bende ng'ato ka ng'ato donje kod ketho manyalo miyo giyudo mar twech mochwere, loko nonro mag jotuo e yor mibadhi, kawo kendo tiyo kod mwandu moyudi e yor mibadhi kod miriambo. Achije mamoko otingo Steven Okinyi Ojwang, Justin Baraka Glenn, Maina Masharia kod Pauline Wanjiru mabende tiyo Jambo Jipya Medical Clinic. Odonjo kod ketho kamotingo riwore kendo timo tim makoch manyalo miyo migi twech mochwere, loko nonro e yo mar njore, chiwo miriambo, loso bok mabandia kod weche mag miriambo. Od thieth mar Jambo Jipya Medical Clinic en achiel kuom ute thieth modonjnegi. Kalore kod apisi ma jomin buche, od thieth ni nochiwo kwayo mar chudo mar omenda maromo $3.3 kochakore dwe mar 2 nyaka dwe mar 6 higani. SHA kata kamano nochulo $2 gi wiye mabende kata kamano ne okonego bed ni chulo. Od thieth machielo en mano mar St. Mark's Orthodox mantiere county ma Vihiga. Mano chiwo kwayo mar chudo moyo shillings $4,000,000. Kendo nochule omenda no ka chutho to SHA nonego chule mana shillings 18,000. Od thieth no odonje kod ketho mar nywako ne kwalo omenda, miriambo, yudo mwandu moyude yor mibadhi, thedho bok mag thieth mabandia e kind mamoko. D'Souza Fenley kod nyawadgi Mark Dhillon Sidon magin directors mag od thieth ma St. Mark's Orthodox bende odonjnegi. Finley odonje kod ketho mar riambo, nywako ne njore, kawo mwandu moyude yor njore, riambo e obok mag thieth e kind mamoko. Kanyawadgi Mark Dhillon Sidon to idonjone kod ketho mar nywako ne kuo kod riambo e obok mag thieth.
Achije abich go ogangne gi kawo bila ka irito chwalgi e nyim doho chieng' wuok tich juma mabiro. Simfros Okinda, Ramogi TV. E sama ng'anyo mar lakteche matiyo kaunti ma Kiambu donjo e odiechienge mar 128, lweny mar weche medore kind gavana Kimani Wamatangi kod riwruog lakteche KMPDU. KMPDU seyo Wamatangi e wi nyayo tho mag jotuo e kaunti no ka gidwaro ni okawne okang' ka gisingo medo mach e ng'anyo kaunti no ero ma bende dhi mbele. Kwan ewi nyithindo moa nyuol mowito ngimagi e kundi thieth e kaunti ma Kiambu medo kelo kuyo ne jonyuol kod ichwang' kuom riwruok dakteche KMPDU maseyo gavana Makono ni ok odewo ngima jodak. En gima lit ahinya ni wach mar tho mar dhano matimore Kiambu County, jo Kiambu kendo nyalo bugore chung' malo ka wacho ni numbers mogolo kaka union mar 136 ok en kamano, en 110. Magi ok gin mana numbers mag lwenge, ok gin mana numbers kata mag maembe, gin numbers mag ji, mag nyithindo monego bed ni bedo madongo bedo jotelo, gin masira mantiere ude, gin nyithindo mane jonyuolgi onyiewo napkins mondo kony. KMPDU seyo gavana Kimani Wamatangi mawacho ni kwan jomosewito ngimagi kaluwore kod ng'anyo ni tin moloyo ma KMPDU wacho. We have a leadership that has the audacity to publicly let us know that they're comfortable with 58 infants dying. These are leaders who have sworn an oath to protect and uphold our constitution, while at the same time are denying the citizens of Kiambu County a fundamental constitutional promise. Gimedo ni tend Wamatangi dhi mbele gi jugo chudo ma oko puodhi kuom jotuo kata chudo mokumba mar SHA winjo bed ni chiwo nono. Is the same governor who still charges fees in the primary health facilities that have been described to be free and still claiming charges in the hospitals that otherwise should be offering free services under SHA. This is one of the only two governors in the country who have refused to sign the National Equipment for Services Scheme, a program meant to equip hospitals across the country with modern equipment. Kuom magi, gisingo bago ng'anyo maduong' juma manyien mar sundo gavana Wamatangi ogwetao kabende gidwaro ni jodak ma kaunti no oriwre kodgi e ng'anyo ni. Chakre wik manyien wadhi nyiewo sanduge ma nyiso tho malit mosetimore Kiambu kwa dhigo demonstration. Koro next week Wednesday wan gi demonstration Kiambu. To bang' mano chakre beach dueni wadhi bedo gi National Advisory Council, wadhi bedo gi ng'anyo magalamoro ni maro konya bedo ni waling ni Kiambu gi motimo marach to Migori ber, kata Kiambu gi motimo marach to Mombasa ber. Gima affect doctors Kiambu nyaka affect doctors Kenya mangima. Kamano bende gidwaro ni chenro mag thieth wuoge lwet kaunti ma Kiambu odwoke lwet piny owacho mamalo ka gimedo ni gavana Wamatangi dhi mana medo hinyo ngima jodak makono. What's happening in Kiambu is not a healthcare crisis. It is a governance crisis. It is a leadership crisis. It is a crisis of democracy. We are seeing an authoritarian leadership. Why should the health of the citizens of Kiambu rest on the shoulders of one single individual? Oken gima ber. Oken gima inyalo wachi ni jogi inyore ji tho to ji olenga. Wakwayi ni Kiambu County ni onego lor mondo wach mar healthcare ni okel national kwa Kiambu mondo jo Kiambu konyre. Chendo mar ndiko joluto ombulu manyien manochakore chieng' wuok tich jumani osebedo kadhi nyime kidam e kuonde ndiko jogo ombulu e kuonde chung' od bura maromo 280 pachoka. Kwan moko riwo kuonde mibiro bage yiero madundo. Duol mochung' ne yiero mano IEBC lero ni kin thuolo man dala 4 chakre ne chak chendo makama joluto ombulu manyien 748 kende emosendikore. Jogo ombulu 259 emoseloko kuonde magibiro lute ombulu. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Kaluwore gi report makende mana gioro ni ute fwambo, duol mar IEBC lero ni chenro mar ndiko joluto ombulu manyien osebedo kadhi nyime kidam e kor gwenge ma pacho kae. Chenro manochako chieng' wuok tich mar jumani. IEBC lero ni bang' ndalo 4 tok chenro mar ndiko joluto ombulu chakre e pacho kae, mana joluto ombulu manyien 748 ema osendikore, ka jogo ombulu 259 oseloko kuonde magibiro luto e ombulu.
IEBC bendo yango kaka ndikruok osebedo ka dhi nyime e counties mopogore opogore. County ma Nairobi otele kod kwan mag jolut ombulu mosendikre manyien gi kwan mar 1,597. Nairobi iluwo machiegni kod county ma Mombasa mantiere kod kwan mag jolut ombulu manyien 556. Nyaka ne chenro mar ndiko jolut ombulu manyien chakre e jumani. E gwenge magwa makaluo, county ma Siaya otelo kod kwan jolut ombulu manyien 181. Kisumu nitiere kod jolut ombulu manyien 139. Homa Bay nitiere kod 55. Ka county ma Migori osendiko jolut ombulu manyien 44. Counties mosendiko jolut ombulu matin chakre ne chenro makama chakre oriwo county ma Lamu kod kwan jolut ombulu 1, Nyamira gi ji 10, Tana River ji 21, Tharaka Nithi nitiere kod ji 24. Chenro mar ndiko jolut ombulu manyien pod biro bedo ka dhi nyime kopogore gi kuonde luto ombulu 24 machano bago yiero ma adundo chieng' tarik 27 dwe mar 11, ma bende biro bedo ka dhi nyime kod chenro mar ndikruok mag-gi tok yiero ma adundo. IEBC kwayo oganda mapok ondikore mondo wuog oko kar rombgi mar ndikore kaka jolut ombulu motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Ndalo moko tok meko mar oganda jo Kenya riyo e piny mar Uganda, achiel kuomgi manoyudo thuolo mar buoth giko duogo pachoka. Rawerano manyinge Kofi Atandi olero midhiero mokadhe ka nyaka sani chal mar jowetene ariyo pok ong'ere. Atandi oyango ni ne gidhi piny Uganda maromo kod jasiasa Robert Kyagulanyi mong'ere ahinya kaka Bobi Wine. Efi Nyakidi nigi ler mathoth. Ma Kofi Atandi, achiel kuom rawere mane hape olor e kinde manaite koganda mamoko ariyo mag piny Kenya. Atandi oduogo pachoka kowacho ni ne gidhi Uganda mar romo gi jasiasa kendo jaket ne ratich oganda Robert Kyagulanyi mong'ere ahinya kaka Bobi Wine. Before we went to Kampala, we went through Jinja. We slept in Jinja for 2 days, and then from there we were actually invited for a private meeting with Bobi Wine. So the day we were to meet him is when Bob Njagi and Nicholas Oyo for the Free Kenya Movement Secretary General, that's when we lost them. Then we were actually having our lunch. After having our lunch, and then we were supposed to now go and meet Bobi Wine the same hour. Kaluwore gi Atandi, jogo manoteko jakom riwruok Free Kenya Movement Bob Njagi kachiel kod jagoro mar riwruogno Nicholas Oyo noyudogi ka giloso nyamburko margi kendo ne giikore mar wuok dhi romo gi Bobi Wine. Owacho ni moko kuom jogo mane otekogi ne nigi gige lweny. A vehicle came, a van that had men who were in uniform and others were not in uniform. Others were armed, and there was a woman, one, and then they took Bob and also SG and I myself. So once we got into the car, I was requested to come out and then lock the door of the car that was outside there, that was awaiting for the repair. I was told now not to get into that car. I wait, they are coming. So they left me there, stranded, not knowing where to go. Kaka yor konyo reso jowetene, nogoyo simu pachoka ne joked ne ratich oganda mamoko mondo miyo yud ler e wi okang' mano nyalo kawo. Chal mowacho ni ne pek bende kaluwore gi pek mano kadhe. The first phone call I made, I called, there's this friend of mine, he's the president of Bunge la Mwananchi, there in Kitengela. I told him about the disappearance of them. I told him that now there are men who have taken these two Bob Njagi, the chairman for Free Kenya Movement, and the Secretary General for Free Kenya Movement, Nicholas Oyo. I reported, and then he told me that I should now go and report to the nearest embassy. By then I was so scared, I was tensed, like I couldn't be able to even get there. I didn't have even money, you know, they use Ugandan shilling. Nyaka sani, chal mar ngima Bob Njagi kod Nicholas Oyo pok ong'ere. Gino mawachore ni oseweyo wedegi kod paro mang'eny. It has been really a tough ordeal that they went through. The two are still missing. We want to let Kenyans know that it's not in vain that they have made noise on social media. It's not in vain that
They have presented petitions to various embassies. We will keep pushing until we know and we get the whereabouts of Bob Njagi and Nicholas Oyo. Their families are going through tough times. Wede Njagi kod Oyo kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda biro chiwo ote margi chieng' wuok tich juma mabiro. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar jotelo maketo sirkal tesre mong'ere kaka United Opposition nobiro gi mbi kendo yangore kaka riwruok mar siasa madhi keto historia pacho kae kuom keto William Ruto jatend piny mokwongo mowuok e apis bang' tiyo e tielo achiel kende. Gwandruok ma piny kata kamano osebedo ka nenore kind Gachagua kod Fred Matiang'i e ndalo machuok mokalo. Bende gidhiriwore nyaka e yiero ma higa 2027. Jafwambo moro mar siasa Chris Owino kolono wachni. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ate kwa social media he can be president? Ati unaweka picha the 6th. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. Many people may want to spend a lot of time in hotels and boardrooms discussing theories. There is no president you'll make in a boardroom. En ote ma jomeny weche mag siasa gi Angolo mar Tiang wacho ne en majatend migawo machon mar arita Dr. Fred Matiang'i kata odoko ni Gachagua ne okoluongo nying ng'ato. Mabiro kaluwore kod romo makinde ka kinde mag Dr. Fred Matiang'i kod grube mag jopiny nyaka ne oland dwaro mare malaro ten piny e yiero maduong' mabiro. Gima ber ji nyaka gore ne. Koro sani pod ji laro ng'ato laro dwano ka opposition mare. But I hope ni by next year opposition bro ka ng'ata chiel kindi jogi. Koro sani okanyal comment next year February kata March kiluonga ta biro ng'isi ni mai gima biro timore. Sani to gigore agwa mondo gika opposition nyaka gigore. Kadwa bedo opposition flag bearer ma joma moko biro will back me. Dong nyaka gora gi jogi. Siasa ok miye una silver plata. Nyaka unyoru eka jatelo wuok. Pogruok mar paro e kind Matiang'i kod Gachagua wachore ni osebedo kadhi nyime e yor apiny e ndalo machuok mokalo nyaka ne Matiang'i yor e galamoro mar Jubilee jomachiel mokalo. Nyalo bedo ni sigu nikech maduong'e moloyo monego jopiny onego ng'e jatelo mar chama mar Jubilee en Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta mane en ker mokalo. To Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta gi muluor Rigathi Gachagua pok obedo gi winjruok nyaka ne gibed gi pogruok e kinde mag kampen mokalo. To mae wuon chama ma Matiang'i romo godo e boardroom otieno kiny ka kiny. Koro ing'eyo ni kapo nikech ker oselemo Ruto nosedhi molemo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Ishaweri. Uhuru biro moromo gi Mheshimiwa William Ruto State House. To romo negi gi Rigathi Gachagua pok otimore. Teni pod nitiere sigu moro kanyo kindgi kata ng'ikruok mar winjruok e kind Gachagua kod Mheshimiwa Uhuru Muigai. To ka Uhuru Kenyatta pod nigi sigu pok gi yangore e kindgi ma gipuodhore. To pod en ni Matiang'i ka wuoyo e weche mag Jubilee kata ka Jubilee ema lombe mondo gibedo jombola kuom Matiang'i to mano pod nyaka bed ni sigu pod nitie kinde gi Rigathi Gachagua. Paro ni gima kelo sigu en ni ng'ata chiel kuomgi tiyo matek. To ng'ata chiel kuomgi to dwaro ni ng'ama tiyo matek ni emokete e loch. Koro mano ema kelo ywaruok no. Nikech onge kaka ng'ato biro miyi ji mang'eny kendo chako miyi pesa kata oketi e loch. Dr. Matiang'i kosebedo ka yuoro e romo mag siasa mag kweth maketo sirikal tesre kendo kelo penjo mathoth ka bende Matiang'i dhi chung' kende. Kata en owuon pok consolidate the goosey, the entire goosey full mokete atonga achiel monyalo siemo ni ma atonga na kaka Gachagua nyalo siemo atonga ne ni Mount Kenya to ni e toke mamano en adieri. Koro to that extent ibro ni pod Matiang'i pod onge pok obedo gi lak motegno kata oteku moro motegno minyalo wacho ni koro kowuok sani to ni en gi muscle moro monyalo wuoyo godo kata monyago go thoche pod onge. Tiende ni kano odwa no oyud gini tiende odhi obedo gi jogi monde igwarite dhiadhi to koro imiyo jogi jopiny be koro ne ya nikech sympathy cha ya jogi be koro yanyo wuod wegini to ne pod timatima kenda kodi kare wuod wegini nitie gimoro ma jogi okwachno kuome. Sa odong machuok monego gibi wach dhok adi achiel. Magi gol candidate achiel magi bro back mabiro romo gi Ruto. To ka mano ok otimore awacho kawuono ka
kamano kotimore to Ruto ginigol. Jonon weche mag siasa wacho ni poni kweth mobalo kod sirikal obarre e diere, jatend piny William Ruto dhi buonyo nyaka e bengi e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho chano rango dwaro mar wito oko omenda michulo e kinde ma ng'ato dhi kawo kendo pande poni opande mare olal mondo kik jalut mbulu moro amora rem ndikore kaka jalut ombulu mano motelo ne yiero ma higa 2027. Jatend piny William Ruto chiwo ler makama e kinde manochopo e nyasi mar hingo higni 100 mar kanise mar Pentecostal Assemblies of God kata PAG. Nyasi mane obage skul sekondar ma Nyang'ori e kaunti ma Vihiga. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Koloso e kinde nyasi mar hingo higni 100 mag kanise Pentecostal Assemblies of God, jatend piny William Ruto oyango ni dwaro nitiere mondo wit oko omenda mag timo kepo mag opande kendo mondo kik jalut ombulu moro amora orem mar ndikore kaka jalut ombulu. Tulikuwa tumesema wewe ukizembea upoteze kitambulisho, sijui ukifanya kazi gani. Tukuseme ndio usiwe mtu yako unapatiwa leo unapoteza kesho, unapatiwa leo unapoteza kesho. Tukasema ulipe. Lakini kwa sababu mmeuliza, wacha niende nifikirie hiyo maneno, pengine tuondoe. E kindego jatend piny bendo jiwo oganda mapacho kae mondo tikanyakla mar kelo dongruok ne piny Kenya. We must change how we are driving the development of this country. We cannot continue with the average. We cannot continue with the usual. We cannot continue with the ordinary. We need to up our game, raise our standard, because Kenya must achieve a first world country status. Kaluwore kod chal mar thieth e pacho kae, jatend piny ochiwo siem ne ute thieth moriwo dispensary mag sub-county kinde ute thieth mamoko. Mosebedo ka kwayo jotuo ma ithiedho kadok dala omenda mag thieth mwacho ni osebed ka ichulo kod piny owacho kokalo e okumba mar thieth mar SHA. And I want to put them on notice. Any facility that charges citizens for a service already paid for by the government of Kenya, they are in for trouble, because tayari tumeweka pesa ya kutosha kila mwananchi. Nyasi no bende noywayo jotelo mopogore opogore mawuok imbo mar piny Kenya. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi opuoyo jatend piny kuom nyiso chia makare e kinde romo mar United Nations General Assembly e boma ma New York juma mokalo. Komedo jiwo jodak e gwenge mag imbo mar Kenya mondo osir dongruoge ma piny owacho osebedo ka chwalo. Let us work with the president. He's involved, I can tell you, in a lot of peace efforts in the region, in the Horn of Africa. Kuna mambo mengi yanafanyika mabaya. Kujaribu kuweka kila mtu pamoja ni jambo la muhimu sana, na ndio kwa sababu tunasema tuungane, tufanye kazi pamoja. Governor Mavihiga oyango kaka jotelo ma imbo mar piny Kenya osebedo katiyo kanyakla mar neno ni dongruok ochopo ne jopiny. Kako machielo jod bura malang'ata Felix Odiwuor to jiwo rowere mapoko ka ombulu mondo ndikre kaka joluto ombulu. As regards future, I want to say, as a governor of this county, we are in government, and that's where we are, and we support you for what you are doing. You can't be partyless, voiceless, leaderless and voteless. Lazima tujiandikishe ili 2027 ukiwa na hiyo kadi yako ya kupiga kura, tutakwambia leader ni nani. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Eliponoere mabende koro tero wa e yweyo wa mokongero kamana inya Robert kod Beatrice Asoyo ka gintiere gwenge maimbo wacho no luo weche manyien mago imore e yono ero makare. Jael ute thieth manyawawa go to kare ng'ama miyo gi lesen to gisetiyo kuom higni adi. Mano kanyero ote majalang' Otieno bende koro penjore ka Jael onego jotelo gi jothieth lecturers bende owinjre nikech ng'anyo kendo koro sani ng'eny pachoka. Mano Onyango Jalie ka ntiere Malindi. Gideon Omolo kata nyakwar Mikola kantiere Lambwe Wich Primary School. Rokamana inya kuom ote mari Woda Sembo kantiere Bombolulu Mombasa. Weche manyien chopo no yono ero makare kendo maler ukete mana kanyir mano Enos Anguka.
MC Mike mar Luthehero kamana inya kuom ote mari. Abraham Ogwedhe kantiere Mbita iwacho ni bende luo weche manyien no eyono ero makare. Peter Oracha kantiere Nairobi. Ramogi chopo ni eyono ero maber intiere kod mama ni Jennifer Oracha kantiere Nyajanja School mano Kochia. Omosh Dimore kantiere Bondo wacho ni kare sha ochomo kanye nikech enena mibadhi koni kod kocha. Ka neno wang jowi mar Ramogi maler kabisa. Yiero ma 2027 biro bedo mapek wacho ni ko timnade otenino okorumo katika mana yude. Tabu mar Jusa kantiere Barolengo iwacho ni pol mar stima olengore ndara kind Weya kod Barolengo kendo en atari sana ne ngima mar dhano. Jo Kenya Power mabar kofuango mantiere dhogot Ramogi School wacho ni kwayo Kanyiru mondo gilos wachnero ma piyo piyo. Mago mana moko kuom ote magi mabende donjonwa keni kokale lai marwa ote machok ma en 23600. Wadhi yweyo ka waduogo to wabedo koda tok marwa mar mine wacho kik idhi mabor. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Beikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak efreto wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing nyake Supreme Court. Ngewa tieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One wase gore no opposition. One wada gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sa chiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. This week, amazing deals await at Citizen Duka. Get 500 gram strawberry jam at 165 shillings, down from 245 shillings. 2-liter pineapple juice at 285 shillings, down from 349 shillings. And 300 grams natural honey at 205 shillings, down from 277 shillings. Order today at citizenduka.com, pay, and get everything delivered across Nairobi, including Syokimau, Athi River, Ngong, Kiambu, Ruiru, and beyond. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Inyalo bedo ni lekni mar medo sombi noduono nikech nok mar omenda, nikech iketo maino e puonjo nyithindo kata wedeni. Lekno pod inyal chier kaluwore kod chenro mag siro somo mamalo e mbalariany mopogore opogore. Mano bende kisomo e sani kendo kaluwore kod ofuki. Wendo ma wan godo e studio kawuono ni en Winnie Recho ma en jata tije mar riwruok mar UNICAF ma bende chiwo sir mar omenda mano mar somo mamalo. Imore machiegni Ramogi TV. Erokamano Jael. Erokamano ahinya kuom riwri kodwa e chenro ni mar mine wacho. Kapok wachako twak marwa, ang'e ni ji digomb ng'eyo ni Winnie Recho en ng'awa onyakanye. An iluonga ni Winnie Recho Atieno, anya Nyakach modak Migori. Koro Migori ema wadake, lakini originally wawuok Nyakach. Migori ge kanye? Migori Kadem, kuma iluongo ni Aonge Dhiang'. In inya Aonge Dhiang'. Nitiere nyako moro nochopo kendi ma wuok mane gweng'no. Koro jomi mage ma claim jo Nyakach koso jo Migori? Dawach ni jo Nyakach, nekech Migori wan jodak. Un jodak kono. But ngima umang'eny nitiere kono. To sama koro wowuoye wach mar siro somo mamalo. To gi pek ma bende nitiere Kenya kendi. Wachaka ni wang'iyo ni to chenro chalo nade pacho kae? King'iyo adier mar kiwacho adieri, to ka ji ochako somo, kata achaka gi basic school, government miyo ji free education, kendo kanyo koyudi kaka janyuol ni nyathi ok odhi school, tiso iye. Kidhi high school kae, iyudo ka jonyuol moko nyalo tero nyithindo, jonyuol moko ok nyal, lakini gitemo mondo gidhi. But kis chope mbalariany ka tiyudo ka weche tek, nikech koro kila ng'ato temo kako nyalo. Osebedo matek nikech koro itemo ni ikaw responsibilities ni kone gi kone, ng'iyo nyithindo, in gi familia, idhi e tich. Koro bedo matek sana mondo ji mang'eny odhi e mbalariany mondo otim university. Most of the time iyudo ni ji timo bachelors, lakini kochopo ka masters kae gi PhD kendo bedo matek. To sani iyudo ka kar tich, kata sirkal nowacho ni jo sirkal ma sani onge gi masters bedo matek mondo yud promotion. Jirem gi degree kae. Girem gi degree kae. To degree ni kata be degree ni okoyot. Kineno kaka weche nosedhi sani HELB ong'adi, gik mang'eny ong'adi, nyocha nineno kaka weche university no bedo matek. Koro yudo ka familia mang'eny nigi pek mar tero nyithindo e sikul mondo gitim degrees mang'eny gi. Koro kanyo ema wadonje kaka UNICAF. Nikech bende thothne king'iyo ka pod en sir mar japuonjre, to jonyuol kata jok ma bende siroge boterogi ahinya mochopo ka nyir makoro oyudo degree ne. To in kaka ng'ano ero ma bende puonjo jogi, ing'eni bende intiere gi lek mari. Ing'a maduong' itiyo, ng'ato neno ni itiyo, winjo bed ni ichulo pesa ni in owuon. To pek bende pod nitie. Koro ineno ka koro kaka in Jael, sani koro in e tich. Isebedo kila ng'ato ng'i ni ing'ama ng'ongo, itiyo, in gi pesa ni, lakini majukumu ma pod in go be pod ng'eny. Koro yudo ka pek ahinya sana mondo seche moko in gi nyithiu moko maluwo bang'i, jonyuol wanotemo kaka ginyalo. Iseneno tinde ka ji wacho mang'eny e wang' book ka e Facebook ni generational black tax onego bed koro ni watieko. Ages ma koro wan kaka millennials kwa dhi mbele, nyithindwa kik bed ni koro kendo geronwa nyaka udi. Koro tinggi osebedo mapek. Kisebedo ng'ama koro chako tiyo, iyudo ka weche ng'eny. Koro mondo ikawa balance mar gigi bedo matek. Koro iyudo ka ibro keto somo no kando matin, nekech koro wachor joga. Nyithiwa moko be pok odhi skul, ka an gi labda jomoko sechego isebedo gi familia, school fees turi kae, koro ikia kata kitimo. Koro jok mang'eny university no koro giketa kando mondo koro gitim gik moko. Bang'e koro ka tich kae koro inyise ni to koro kidwaro promotion to koro ere karatas moro midhigo sikul kanyo matin mwamedi. To gik moko be sani king'iyo, gik moko oselokre ahinya. Sani wawuoyo AI, sani ji wacho gik mang'eny mag teknolojia.
jedimo osedhi skul mosomo gigi, iyudo ka tek mondo idoge sikul mondo beda ikaw masters nino kata PhD nino. Koro kaka UNICAF wasebedo kwa manyo kembni mang'eny maya Europe, maya US, twakelo gi kanyakla to wa fundraise for scholarships. Scholarships gisekonyo ji mang'eny e ndalo mang'eny nikech koro kiseyudo afadhali koro ng'ado ni kwan kendo konyi ma koro inyalo bedo ni balance. To king'iyo kaka scholarships go be tiyo en yo mayot nikech koro komiyi scholarship ni idhi kawuono apenjie ka idwa dhi kata East London ni idwa dhi somo, ipani nyalo kawi pesa di? Kise para ni en London to iketo mana milion iwacho gik madhi 4.5 million to jedi manyalo afford somo machalo kamano. But wate wadwaro somo maber, certificate minyalo donjogo kumoro to kendo iwinjo ka certificate no en certificate moluor motegno matiyo. Koro yudo ka be familia mang'eny ok onyal tero nyithindwa kendo London kata US. Koro gima UNICAF timo waseketo riwruok gi organizations mang'eny. Koro wakelo scholarships gi to wa make it very easy for jael mondo yud scholarship, osoma ka en citizen kae, oendelea timo tije ma kawaida, ka en gi familia ne onyalo dok ir familia ne godhiambo, nyalo ng'iyo nyithinde. Seche moko kata king'iyo kata Nairobi kae kana poka biro ni asome mbalariany ma East London to in kae isomo online. Koro kisomo online inyalo timo gigi te. To seche moko kata king'iyo ki bod giwuok kae midhi ibede class kumoro godhiambo, iwacho jam. Naneno kaka jinyoro ne yuagore ka Tich Abich koth nochwe matin kamae to weche nokethore Nairobi kae, ji nochope ute saa 7. Koro king'iyo gigo te ang'i timo sadi michaki bi e studio ka mitim tiji makiny kendi chaki wuog idhi ng'i nyithindi ng'i isafiri imbeti be idwaro dhi timo gige ni achiel ariyo irom go siepe familia gik machalo kamano. Koro somo ma UNICAF kelo ni ok wakel scholarship kende, wariwore gi universities mondo omi jo Kenya jo Africa te, but sana koro kaka wan gi office Kenya kae, koro jo Kenya te wang'iyo ka kila ng'ato ing'eni nitie statement moro ma ji wacho gani education is not a privilege, it is a right. Ok onego bed ni nitie gimoro amora manyalo miyo jael ok dhi school, lakini mano ok reality ground. Reality ni otek. Koro kisekelo scholarships gi bedo mayot nikech an gi university mbalariany manyalo terie, nikech kaka school University of East London en 4.5 million, iyudo ka koro UNICAF kae odhi golo ni 80% of that amount. Number one, mokwongo king'iyo maber wakwongo wa negotiate kod mondo wadhi kata piny mar 4 million no. Ma by the time mimi 80% no idongi pesa moro matin makata okinyal dhi goloka, okinyal kata tieko idhogo ndege midhi goloka. Koro oketo ne jo Africa yot moro kanyo makoro inyalo yudo East London e dhodi e yodi, inyalo somo ka in ng'ama safiri mang'eny kitiyo kuonde ma network tine, nitie jok mani Samburu, nitie jok mani Wajir, nitie moro jomoko mani joluo aonge dhiang' ma network wamako ga Tanganyika gi koni. Iyudo ka inyalo bedo somo nikech inyalo download app mar UNICAF e simbi ti somo. Kaito bende iwacho ni somo ni endi kopogore gi mbalariany mamoko nikech kuonde mamoko en somo semester ka semester, wadonje semester ni wadhi machielo. Mar UNICAF kata project motimo ni program motimo ni en kaluwore koda module kata subjects ma ng'ato timo. Koro kanyo kendo nitie pogruok moro, to gimomiyo nitie pogruok en ni ndalo osesudo na nyisi ni sani wawacho weche AI gi technology. Tiyudo ka gima seche moko chando institutions wa kata organizations en ni ok wadwa move with times. Koro yudo ni kaka sani mbalariany mang'eny giketo semester. Koro semester sani irit September to labda inidwa chako somo, koro kaka sani ni dongo rumo. Koro dongo nyaki rit ng'eni lecturers bende oseng'anyo. Koro
in jaki irit January online ka onge ng'anyo ka lecturer ng'anyo in sombi pod bro dhi mbele but iyudo ka inyalo kwanyo pila moro which is module ikawo module ni moro ti isomo jumbe 6 7 8 kasto kisetiko module no tichaki ikawo moro to module gi kini inyalo kawo gi kin tayari tayari manyiso nango kin tayari manisha niya inge kaka kidhie mbaraleny ma kawuono gi ka ngato noko bire semester ni kendo in okibidhi semester nikech onge quorum donge koro e UNICAF kae wan waonge mano inisomo seche midwaro koro idonje class seche midwaro nikech in gi gimoro amora monego itim japuonj nitie kila kitu mimanyo kanyo ibro yudo iye kanyo koro yes oseorni nitie nyaka video graphics wan gi audio kine gari ni riembo mose jam kanyo inyalo listen through your notes koro miyo ji tich mayot isomo kumora amora mibede to be gimoro manyalo wacho kendo nitie gimoro maji wuoye diversity and inclusion kineno kaka UNICAF wasetimo matek ma waketo nyaka platform wano waketo brailles makoro nyaka jok ma onyoko jite iye kanyo koro nyalo somo wase yudo nyaka graduates mo graduate koro somo ni oken mar jomoko oken jomo nyalo kende na anyiso ga jinia somo en gima very important nekech king'io mieche mang'eny waloko mieche nekech wach somo ni gima nyalo lokruok maduong koro UNICAF ka wang'iyo mano waneno ka scholarships gin gima kimiyo ng'ato kawuono an entire community is changed kende bro impact akoro achako gi kanye kakoro gisane awachni agombo mondo andikra adhi nyime gi somba ayudo scholarships mabende uchiwo gi achako gi kanye tatimo nango koro ichako gi kanye koro wan gi website wa www.unicaf.org mangato nyalo dhi ng'iyo idonje university manyo ni mbaraleny manye madware nikech wan gi universities a beach wan gi East London wan gi Liverpool John Moore wan gi ginene University of Suffolk kasto wan gi ariyo moko mag UNICAF mani Africa kae e Malawi gi Zambia koro iyiero idhi ting'iyo mbaraleny midwa donje mano eroni kasto imanyo course midwaro kasto apply kasto gimoro kendo manyaka wachi be isega apply scholarship ing'eni application mar scholarship tek ichake ga chake ga to kichopo kumoro tiwacho ni yawa to be ma be nyalo wabed obeda nango gikete kamano nikech ji mang'eny timo applications pile koro UNICAF kae wase loso wach kaka inyalo apply kichako application dakika 3 5 6 7 isetieko timo application kata ng'ama ni dala kocha kata ng'ama ni dala cha nyalo kata timo application agocho tanyisi ni Recho an kaka jafwambo kamindie agombo mondo medra kaka jafwambo ngina ne university mabende nyalo miya masters e weche mag fwambo to timo kamano koro ginyalo kata gonwa simu jomoko binyis ne an adonje website un lakini pokaelewa achiel ariyo inyalo konya koro wamiyo giga namba masimu to gigocho kasto wakonyo gi nyaka gidonje e mbaraliani mabende bomiyo wabange kamano bende sama ng'ato yiero course mabende odwa timo kinde moko ng'ikruok bedo kaluwore ni ok donjre course ma ng'ato yiero ok donjre aseneno gino ka timre mang'eny nikech iyudo ka ji mang'eny timre e masters nikech wadwa tima masters mondo ayud karatas idwaro karatas to masters nini ang'o modhi konyi go okonyo tiji no nang'o kata kanya minenori e higni mabiro mbele kae idwano okonyi timang'o koro iyudo ka ng'ato otimo application to koro kigone simu wan gi jok moluongo ni special advisors mago simu koro kigone simu tipenje maswali 2-3 iyudo ka gimodwa timo gi kata kumodwa dhie gigo okambatana maber koro gima timore niya wan gi special departments go mwaketo mami advice gi penji sebede tich mane mai tich midwa timo jali nidwa bedo news anchor
tidwa chopo kanye e Citizen kae. Koro ging'iyo ni e higni 5 jail neno kamae, koro gikonyi mondo ing'e ni wagol ma wakete ka, kata moyiero ni en mana sawa. Koro mago services ma UNICEF miyo ji, miyudoga ka kembni mang'eny kwayo pesa mondo gitim, but mano gima watimo ne ji te mondo gi make a very good choice. Kama na yenye sani sawa dhi ka gima rumo isemi website maru kuma ng'ato nyalo idhi adhi gin ng'ato bende ber itimo research mari timatima nonro mari ing'e ane gima nitie, koro bang' kanyo to koro ginyalo tudre kodu, ginyalo chiwo wan gi namba ginyalo gochonwa 07 24 05 77 28. Koro ka gigocho 07 24 05 77 28. Koro ka gigocho kanyo to wabro konyogi, wabro ensure ni giyudo scholarships magidonjo nyaka e mbalariany magisomo. Mana mapiyo piyo e dakika achiel ng'ato penjo ni ang'o miyo mbalariany ma pacho kendie onge ema mochiwo scholarship? Mano penjo maber, kendo mano penjo mariek. Ng'amo penjo no penjo mariek, nikech wasegombo, nikech giwacho ga ni charity begins at home. Wasegombo mondo wariwre gi mbalariany ma pacho ka, to wayudo ka nitie pek matin. Kaka nanyisi sani weche AI osedhi, to kaka UNICEF kang'iyo kaka technology wantie, nanyisi ni watimo waonge kata semesters, watiyo gi modules. Kenya pok odonje system. Pod wane semester, pod wamakore semester kae, ok wadwa wuok e semester. To ndalo sekalo sani Gen Zs kwayo on demand exams. Koro kantie on demand exams ang' iketo nade ng'ato e semester. Koro piny osekalo kanyo mabe wasebedo kwa wawuoyo gi jotendwa mag mbalariany mondo wane kaka wanyalo timo riwruok mondo wati kanyakla kuma piny dhiye. Erokamano ahinya mano kanyero Winnie Recho mabende en jata tije e riwruok mar UNICEF, mabende wawuoyo weche go mag siro somo mamalo. Namba osechiw kanyero mano 07 4 5 diponi digomb mano mar yudo kony makana mano ero kata sir makamano ero. Kata kamano ting' en mari owuon, donje mbui ng'ane kanyero gik manitiere, to dongo bed mana joma serious, joma ni gombo somo. Wabro konyogi. Erokamano ahinya mar bedo kodwa. Ibende kik idhi mabor, pod wadhi nyime gi weche manyien mamoko oyimore. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Machiegni kendo jokanya sekta ma sukari moting'o jopur ywak ni chiro mar Komesa ma piny Kenya osekelo negi midhieche maloyo ber ka gidwaro mondo lokruok okel mabeyo manyalo reso sekta ne pachoka. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori Jojuma notwa gi jopur niang' motelo ne romo mar Komesa mochane kind tarik 6 nyaka 9 dweni bore Nairobi. Bedo mar piny kerruokno mar Komesa osebedo ka kelo paro mopogore ne jogo mantie sekta mar sukari e pacho kae. Kalwe kod chik mar riwruok mar Komesa mayango ni mwandu nyalo usi e pinjegi mantie riwruokni mar Komesa maonge chulo osuru osebedo ka koro kelo wich bar ne jopur niang' mathoth e pacho kae. Ni Komesa to okonyowa maber nikech onge kaka dang' wayie ni sukari mowuok e Komesa countries obiro donje pinywa ka en onge gi tax momiye to marwa miloso ka to nigi tax malo. Ere kaka okonyowa ka jopur? Tiene wane mwahinyore. Sirkal is a party to that Komesa. Wawacho ni mondo gikwong giluongwa meeting moro mondo gibriefwa gima dhi nyime. Ma nosekelonwa shida mang'eny. Achiel kuom shida manosebiro ema ne kelo gimiluongo ni late harvesting of cane. Jokany sekta mar sukari to jopur niang' wani bedo ni sukari ma nengogi yot osebedo ka wuok e pinje mantie Komesa kabire pacho kae maonge osuru ma ichulo osino jopur niang' nikech nengo mar pur mar niang' e pacho kae konitie malo mokalo. Importation mar sukari ma oko kik donji. President osewacho monuoyo mowacho ni chakre higa moro mabiro kae koro sani wane mwadhi export sukari wan ok wadhi import sukari. To importation no iyudo ka jadek ang'wen manyo kelo sukari go gin magi benefit. To raia makao niang' gitere factory gin gionge ok benefit kata chiel. Mano bedi yang' akwani wach mar Komesa manene no importation of sugar. Kata giwacho ni gigeng'o sukari gi pod biro. To gibiro ka gikadho mna kuom joma ni moko be nie government. Ok wanyal luoro nitie cartels. Cartels gi pok otiekegi. Jagoro marwako ma jopur niang' e bad ma Migori Argweng Sadongo wacho chiro mar Komesa osehinyo gi moloyo kony magiseyudo kendo gidomro ko lokruok koro keti ne Komesa ma oting'o keto osuru kuom sukari mowuok e pinjego mag Komesa kabire pacho kae. Kenya kae ndiye monego bed ni gima loso local kae ndi bedo duty free. To mowuok oko to nengo ketne gima gichulo nikech gibire use Kenya waka. To kakoro gik ne wan mwandu mwaloso Kenya ka ni to iketo ne tax mamalo to mowuok oko to tax onge. Koro manto wakonyore nade kaka jopur. Tax ni emosekelo cost kata nengo mar production mar tiang' kata mar sukari bedo malo. They destroy everything on the ground. One coca farmers, we are not for it right now. What one is sukari murem ema sirkal okel omanka oko. Jopur niang' wani chiro mar Komesa onego ng'i gik mathoth ma oting'o nengo mar loso mwandu e pinje ma gin jokanyo magi kapok giketo osuru kata golo osuru ne moko mwandugo moting'o sukari. Nikech midhiero makoni kod kocha ma jopur wacho ne gisekale nikech chike mag Komesa gisiro lokruok manyalo konyo pinje kaka mano mar Kenya mondo sekta no mar sukari koro bed motegno. Loso iketo tariffs kata iketo duty kata iketo tax nyaka kuongo bede winjruok ng'ama produce sugar cane ma en raw material joge nyaka bedie mesa magi winj to cost of production mar sugar cane chalo nade. Giwach ne gigombo ne ni chiro mar Komesa obedo mano mar reso kembego mag niang' e pacho kae mosebedo kod midhiero nikech sukari manengo yot mosebedo kawuok e pinje maoko. Jokanyi sekta mar sukari biro ni gik machal kaka lesen ma ichiwo ne ji madwaro kelo sukari e pacho kae bende koro nyaka ng'i malong'o nikech osebedo katiyo kod lesen gi e yono marach. Licenses migolo kata mana for sugar importation. Joma golo licenses gi ok wang'eyo ni to gitiyo gi chike mage. Gibedo governed gi chike mage. Nikech samoro ibiro yudo ni the deficit mar sugar ne wan gi 200,000 metric tons. Mane e deficit ma wan gi Kenya. To joma me mondo kel sukari gi ibiro kokelo over 500,000 metric tons. Koro 300 ni eto ng'ama ogolo ne certificate kata miye license mar kele. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Tima Tusker FC nobago orako motelo ne tugo makinye kindgi kod Shabana FC maoke county makisi. Tusker nyaka sani nigi point achiel kende kwa kuom tuke adek. Kocha ma Tusker Charles Okere wacho ni point achiel manyocha ge yodo e amodhi mar nono ge omiyogi mijingo. Kowacho kata kamano ni ong'eyo ni Shabana en tim motegno mok ginyal buono e sach tugoni. Shabana biro tugo ni bang' loyo Bandari e tugi mokalo Mombasa, tugo mane obagi e alap Mambaraki. So motivation ya vijana iko juu kulingana na game tulicheza last. Vijana at least kiangalia hizo game mbili tulikuwa tumefungwa, lakini sasa hiyo point moja tulipata imetupatia motivation kidogo. Kiangalia kwa game ya kesho vijana wamesema lazima tutachukua hizo points 3. Well, thank you. I believe Shabana FC is a good side. They have, good numbers pushing them off the pitch. Again, this is football. The past results cannot judge the upcoming results. So for us, we believe we have prepared well for this season. The boys are very positive, and we are building something. We respect them as a good side. They have had a good run in the first 2 matches. Joloch mag higa mokalo mag Impala Floodlight Menengai Oilers biro chako campaign mar siro loch margi gi tugo e kindgi koda tim mar KCB tarik 18 dweni. Tugo mo ibiro go e alap ma Impala Club e quarter final machielo. Impala biro gocho gi Mwamba RFC eka Kenya Harlequins biro hinyo lum gi Black Blood Nondies. Nondies biro gocho gi Strathmore e tugo machielo mar quarter final. Jalup jakom mar Impala Rugby Club Alvin Rachiero lero ni ikruok ni kare motelo ni tielo mar pangwen koda riyo mag Floodlight go. Owacho ni drono motim oketo timbe motegno kanyakla ka koro mano dhi nyuolo tuke mamit mokalo. Is it? Is it? Queens. Okay. So with regards to preparations, things are going in well. We have already approached sponsors who showed us a very positive response, which we appreciate. We should be tying up on most of the contracts in the coming week. Some have already committed, and usually the easiest thing is most of the people we usually work with are people who've worked in other Impala Floodlight tournaments. It's not a bad draw. Looking forward to the weekend, which is around 2 weeks from now. It will be a tough tournament, but we expect to do much better than we did last season. Most of the times we have been knocked out at the semis. This time we are looking forward to making the finals and winning it for the first time ever. Tima Tottenham Hotspur oloyo Leeds United gonde ariyo kuom achiel e tuke adhula lig madong piny mar Ingereza mar EPL. Gonde mag Tottenham nologi Mohamed Kudus kod Matthews Tel eka Leeds noyudo gol margi makende kokalo kuom jatugo